Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Pandi bende wechegi iluoko kalembui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Ka ote magi bende warwako kokale lai mar ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar NARC Kenya mano Martha Karua koro riwo lwedo matiyo kanyakla motelo ni yiero ma higa 2027. Josiasa go nobago romo margi e gwenge mag Ishugu, kaunti ma Kirinyaga. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, liet mar siasa pod medore pachoka ka koro oganda jo-Kenya oketo wengegi kendo rito gi siso mar neno ni riwruok mag Gachagua kod Karua biro chalo nade. Romo mar gwenge mamasawa makinde ka kinde osebedo katimore wa Munyoro wang'ni koro noter nyake dhod jatend duond bura mar NARC Martha Karua e gwenge mag Ishugu, kaunti ma Kirinyaga. Gachagua kod Karua osingo mar tiyo kamoro achiel ni mama na okang' mokwongo mar kelo kanyachiel oganda jo-Kenya kendo kwedo tend William Ruto. Koloso, Gachagua omako chung'ni ok ohero siasa mag dhoudi, gino momiyo nochiwo sir mare ne jatend piny William Ruto. The people of this region are not tribal at all. At all. I regard Gachagua as not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go around in meetings calling us tribal. Ndalo ariyo to Ruto wacho ni Gachagua en jatelo ma jamibadhi, janyau kendo jakwede e kinde limbe mare imbo mar Kenya. Gachagua notero lweny nyake dhode ko wacho ni Ruto loso kaka jalno manigi ichwang'. Ma kaluore ni gwenge mamasawa osegoyo ne oriti. We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Komachielo, jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua osoko wang' jatend piny William Ruto ko wacho ni nowinjore ogwe tao ahinya to tok ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Akumbuke kwanza alifutwa on 25th of June last year. Wewe unashikilia kiti na ulifutwa na Gen Z. Kama ungekuwa na self pride, once the people reject you, you resign and you go home. We've seen people resigning all over the world. There's nothing special about you. Kama umekataliwa na watu, funga virago uende. Karua omedo rudho tok Ruto kod kit Kamasia konyise ni ng'ato ka ng'ato ni thuolo mar luwo ndache. Wewe ukumbuke hautakalia hiyo kiti miaka yote. Wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli tushindwe na kutoka nje. We are just assuring you we are going to march on na tutaonana mundu kumundu. Na sisi ni watu wa amani. Kama matusi ndio unataka, endelea nayo. Iyo tutakuachia. Be the king of insults. Romono no yuorie kod josiasa mopogore mawuok e gwenge mamasawa moting'o seneta ma Kirinyaga James Murango kachiel kod jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba e kind mamoko. Magi duto timore tok Gachagua chiwo milome ni e bwo jumbe ariyo obiro chiwo yo ne oganda mamasawa kendo lando duond burano mobiro rakore godo kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' ma higa 2027. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jalar kom riwruok mar